Makende en ni joma koro laro Linda Mwananchi gi nonindo e class. We know very well what happened earlier, kata sama ne wach ODM nowuok mane Imanyara odhi oregister ODM ma koro iduogo ilare mana bang'e. Omiyo sama ne gisechako wuok ma giwuok koni, ne gimanyo ng'ato moro, Peter moro, to dhi register nying moro modhi gang'o, modhi gi Linda. That way ne ok gidhi manyo, ne ok gidhi bedo gi problem ma koro gin go sani niendi. But you see, joka modhi okawo Liberty National Democratic Alliance, Linda, gin ing'e ni Linda ok gidhi giwuogo gi Linda ni koro is a slogan, I mean, it's an abbreviation, abbreviation. Not the main ang'o, not the main thing. Kaeto giringo gi Linda ni ema gidhi gi tugo go. Koro gimanyo abbreviation to donjo kod to dhi ni tap to register political parties dhi timo nade, dhi miyogi. Kosemiyogi kacha, sama ne gikelo gi reserve name kuchonde ne onge ne king'iyo Linda to Linda onge, ochakore gi Liberty. So king'iyo alphabetical gang'o gini kande, iyudo ka koro name ni endi deserve ang'o, registration. Gisebedo registered. Kaeto kama koro gidhi gimako godo jogi ni the abbreviation duogo ni en Linda pa Linda Party, Orange Democratic Movement, ODM. Koro en Liberal, Liberty National Democratic ang'o, Alliance. Gilok ang'o, gilok jogi. But I'm glad ni amor gi Sifuna, nikech Sifuna nowacho maber ni a rose with any other name smells what? A rose. Omiyo ang'eyo ni mano o mean what he says. The other thing mochako wacho ni kunena kaka unena ni uneno ni antafuo ni naonge party. So aparo ni mani endi gin mana hot air moko ma giketo kaendi, mchezo ya paka na panya moko kaendi, to ging'e gima gitimo nade, gitimo. Linda osedhi a rose with other name en ni gidhi ga rose gino endo name no endo jopiny dhi timo nade, dhi kawo party manitiere wadhi ang'o, gidhi go ang'o, gidhi go mbele. But these are processes matimore, and you see, the registrar ok nyal reserve a name, ok nyal decline nikech nitiere movement moro oko kucho mapok o come on board to request for registration. So ka ne ma osetimore ma registration miyo this other thing, I don't think ni this name Linda, Liberty National Democratic Alliance, can be revoked by whatever means. Omiyo gin gimanya manya machielo mane Sifuna osewacho ni nitiere nendo ka the face en Sifuna, to kata obi mana gi alot party to the face ne ema ji timo nade, ema ji dhi ng'iyo. Yes, the slogan nendo pod biro mabedo ng'o ma gine gi. Alternatively, gidhi gidol joka Linda Party giwuo godo kaka Raila nowuoyo gi Manyara to gikaw pa gikaw party. Jogi bende nie samoro gin ma joma ne nie biashara mana giseneno opportunity moro ang'o ahe. Koro opportunity ka giseneno, koro gidhi value the opportunity, giwacho niya, miwa million moko 50, wamiu ang'o, wamiu party. It is still possible. Erokamano ahinya, Dr. Abdul. Cecil, dipo ni kae kama ohala moro timre, makore no wan Linda. Ka en mano nikech osechopo e doho, tiwacho ni ero kata bed ni in e